Piny Kenya osebedo ka wito maromo siling bilion 1.1 higa ka higa e agulu mar chiwo somo ne jopuonjre mag sekondar mamalo kata senior school. Maendi oyang kod jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo kama olero ni jopuonjre 50,000 mosebed ka ioronegi pesa e sikunde onge sikundego. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Jumbe ariyo bang' chakruok mar yango kendo luwo ayanga kwan mar jopuonjre kod skunde manie pacho kaka pok ochwalo omenda mar somo. Oyangore ni kamoro piny Kenya osebedo ka wito ma ok tin ne silings bilion 1.1 higa ka higa e lwet jomibadhi e chwalo somo mag sekondar mamalo kata senior sekondar. Ma oyango kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche somo. Bitok koni e nus mar skunde mag senior sekondar magisepuodho jopuonjre 50,000 gin jopuonjre manyawawa. In secondary, just use example of secondary, we have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Nyaka ne chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e kwan mar skunde 32,000 manie pachoka. Bitok koni gisepuodho skunde 17,400 kendo koni en chenro manyaka gitim nyaka giko. Jakom mar komiti ni kaachiel gi jood bura mamoko koro dwaro mondo mi okaw okang' mar chik mager ne ji ma ibiro yudi ka mibadhi ni omieno. If 50,000 students, you have a discrepancy. What is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director of primary school education doing? And what was your capitating officer, who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money. We can't allow it to go scot-free. PS, you've done a good job, but we want those officers to answer. Bang' chenro mar luoko skundegi, migawo mar somo chano dar nyaka ilai manyien mar ndiko skunde kod jopuonjre mano kemis lai magisechako timo ne ikruok kama oriwo chwalo sitima e skunde ahinya to mag primary kod junior. The Ministry of ICT has been directed to ensure that there's connectivity in all our schools. They have a very clear directive, and in the project they're implementing now called KDIP, ICTA is rolling out smart boards in 10,000 schools around the country, together with laptops in 10,000 schools. In the next few months, all our schools will have at least each school a laptop, each school a smart board for the purposes of implementation of KEMIS. Motelo ne chako chendo mar luoko skunde, report mar Auditor General ne olieko ni nitie skunde manyawawa 14 e pachoka mangima ma osemuonyo omenda sirikal maromo milion 16. Ni kama video, ni kama drama. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag somo no